motion na we expected yaongee juu yake. Kapod wantiere goingo ma Nyamira nyakwaro mga juang jachiew thieth more kardak ma Kijauri e kaunti ma Nyamira yuago ratiro mare bang' obila moko mawachore ni ya tisend obila matutu monje kendo we kod hinyruok. Shamonduso wachore ni nokaw kod obila mondo mi odhi ondik nyinge e masinde moko mag thieth magikone mibadhi mieno ma e kinde manorikorodhe ma ochune kod donje sel. Kalore kod apisa maduong' mar obila tisend obila matutu Abdurizak Mohamed yuarok ne obede kind obila kod Onduso bang' ka Onduso no tamre donje sel. Laktar no dhi nyime kod yudo thieth kara jago no dhi nyime kod yudo thieth e kar thieth ma Kijauri bang' chwalo report e tisend obila ma Keroka. Came to my private practice in the name of police officers who explained that I have an issue to clarify with the OCS Matutu police station. They told me you are under arrest. In fact, they beat me up, forced me into a cell, injured my neck, my chest, my buttocks, my hand, trying to snatch even my phone. Police wamehapa ya kwamba wanafaa kuprotect the lives of people, na wao wanachukulia sheria mkononi mwao na kuumiza watu ambao wameshtakiwa kwao. Tunasema ya kwamba hicho kitendo tunaambia DCI, tunaita IPOA ichunguza maofisas ili waweze kuelezea ni nini hiyo walikuwa wanafanyia mwenzetu. Tuo wanga